No chung toko yudo. Wawach kaka yero manotimore ka skul ka Bondo. Mokwongo, nentie mama manochung. An gima ber naga kaneno wa mama nikech ang'eni strength of a woman. Kama mama ntie. To mondo seche moko ng'ato nyalo chayo ni mama nendo ento no paro nade. But onge ka ng'ato osewuok ni ochung. Mane gima tek ga. The rest is a breeze. But it is not easy. It is not easy. Mondi woga kata in bende sani ka ngisi ni and you're in the public light. You know, you cannot do it. But mondo ngato obed gi chuny mar ni adwa wuok ayangra mondo bede gima kama. It is such a positive thing. Ma anaparo ni especially wa mama onego bed encouraged. Nkech be wang'eyo ni kama wa mama ochunge tiega lokrok maber maduong manyaka nyisre because kata ginene muma wacho it's said ni ot igero gi ng'ama miyo. Ok wawach ni koro chuo are not equals or anything, but sama wa mama ntie to I would like to support. Koro daher mondo anyisgi ni kik chunygi to because tomorrow you live to fight another day. As long as you're alive. Exactly. You take stock, till you go back and retreat. A good soldier, you retreat and you come back and you fight again. Official. Yes. No, a lot of a lot of people ask me that. Ne olaro koma jaod bura ma Kisumu County to gisani mana kaka wacho timo gike achiel ariyo adek moko kanyere mabende watwa kode kendie e chenro ni mara mine wacho kikidhi maboro pod